singo. Singo gi bende gi chopo ka kare. Gin ga dieri koso gin ga miriambo. Arwakini machiegni. Sani kora tura achiel kachiel gi Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo machiegni mar Ramogi TV kendo koro ka itudri kod achiel kachiel ke kaunti ma Kisumu. Singo en gowi. To jo Kisumu wacho nade nyaka sani ka waluwo ndach singo. Millicent. Ero kama na nyakle ofas achiel kachiel kwa wuoke kaunti ma Kisumu kaendi ka bende wawuok achiel kachiel gi oganda go eko ma bende manyo yuto gi e kuonde go eko ma geche chunge geche ma wuok Kisumu kaendi ka tero oganda e boma ma Nairobi. Gethulo ni endi ang nadhiri kaka wang'eyo ni ndalo machien kanyo kani timo yiero ne jo siasa ne ochiko kata ouso sera margi gi singo mopogore opogore mane gibiro kelo motenore gi weche dongruok ne jopiny kendo mane omiyo ji mopogore opogore ne ogo kura kendo keto jo siasa gi endi e telo mar mondo mi gine lokruok ma gisebedo ka gigombo kod singo mag dongruok ma bende jo siasa go ne lombo go wengegi. Wadwa winja ne pachgi ni to bende giparo ni singo mane jo siasa ochiko ni gieki bende gibro chopo to bende gin gi chenro mar keto sindo gi e tim kaka ne gichango kata kaka ne gisingo. Ka ok kamano nyaka magajwa achiel kachiel kachako kodi ng'iyo na kamera kachicha ang ni chak gi nyinge to nyisa ni in kaka pachi kaka achiel kuom ng'ano mane ogo kura. Ang'o minyalo wacho biparo ni singo mane jo siasa osingo ni bro timo ne oganda jo Kenya kata jogo kura dhi chopo kichako gi sirikal mamalo kiduogo piny? Ana Otieno Bakari awuok Dunga Beach to asa apply omena e town ka. Gimanya wacho niya as much as geno to nitie lakini singo mene jo siasa ngisowa ok wanya chopo kata ok wabi chopo nikech ang'o? Nikech jo siasa gi chalo ng'ama sero nyako. Seche ma ng'ato sero nyako to obo promise gik mang'eny. Obo promise na abo ng'iew ni mtoka, abo ng'iew ni ot, abo ng'iew ni gimoro amora. To ng'ato kosedonjo kocha to koro ok timre. Ka wachako gi malo, rais wa mwa respect Maruto sani nong'iso wa nang'o? Wamiye 100 days kende mondo tim ang'o? Mondo lok economy mar Kenya ka. Ne wachako gi mogo, iwinjo. Ne wachako gi singo ma wan kaka yudhe, iwinjo. Onego bed notim ang'o? Omiyo wa hustlers fund kata omiyo wa gimanya miyo watim ang'o? Wabed empowered because most of us are jobless to wadhi school, iwinjo. Koro mar ariyo onego benia women matimo biashara bedo empowered, iwinjo. Koro onego benia after every 5 years jogi tugo gi Pach kata tugo gi wiwa, iwinjo. Koro gimwanya wacho niya ni wan kaka jo Kisumu, iwinjo, ji mang'eny gin SMEs joma timo biashara matindo kaka transportation, iwinjo, kaka otende, kaka joma uso hawkers gang'o. Onego benia seche ma jogi osedonje telo ok ni ging'iyo joma timo biashara madongo kende ema gikonyo, ema gi finance to wato giwewa bilang'o nikech wan mwa grow economy makato wan be ema wang'eny. Koro wakwayo serikal niya konywa uru, iwinjo, from top ma national government, county nyaka piny. Anatieko. Ero kama na enya mana mapio machiegni. Asante sana kwa majina, naitwa Fred Nyabuto na mimi ni mkaaji wa Kisumu. Sasa kitu mimi naomba ni kuongea juu ya tulimaliza siasa na wali hapa ya kwamba watatufanyia kazi kwa siku 100. Na ya kwanza mimi naona bado uchumi mesoroteka kiasi ambapo hatuwezi jimudu hata vyakula kwa nyumba. Sasa Mr. President alituahidi ya kwamba mbolea iko kwa bei nafuu, lakini mimi kama mkulima hiyo mbolea bado sijaiona. Labda president atuambie inapatikana wapi ili tuweze tukusanyike sisi kama wananchi. Sasa kwa maoni yako wewe unaona kama hizo pledges zitatimizwa ama zitafikishwa? Kama sijaona hiyo inamaanisha hiyo haiwezekani, sababu alituambia mbolea ni 3500 lakini saa hii hakuna mbolea. Secondly, alisema bei ya unga bila anaingia hivi hiyo kitu ndiye anashughulikia. Bado hata maisha imepanda kuliko hata vile ameingia kwa serikali. Sababu tukiangalia bei ya unga hata ya mafuta imeongezeka maradufu kuliko hata serikali ambayo imepita.
ya mwisho, saa hii biashara iendelei. Hata kama unafanyia tumbo, hata pesa unapata uwezi hata nunulia mtoto nguo, unafanyia tumbo. Hii Kenya ni ya tumbo peke yake ama ni ya kufanya maendeleo? Haya, hata pesa ya ushuru uwezi chimudu nayo. Hata hiyo serikali hata sifurahii nayo kabisa. Asante sana. Asante. Machiegni. Ineno nade imbe pachi be paro ni singo manager o sirikal oketo dhi chopo koso ok dhi chopo. Gigo okubich nyinga iluonga na Anastasia Chieng, an maendeleo market bud na Salika. Gik mane sirikal owacho te, gigo wakwano ni miriambo nikech President Ruto ma nowachonwa nukodonjo to ndalo 100 kako no campaign. Ndalo 100 to mogo biro to kila kitu timore. Salad iduoko chien, chiemo tiduoko chien. Mokwongo mbolea na Ruto wacho ni shilingi 2,000, president marwa ne ko wacho ni 3,500. Onge adiera i Kenya kama an gima dwaro mondo timre Kenya ka dhano dhi mandamano, kech nego dhano, osuru ni malo, kech nego dhano. Onge adiera i Kenya ka wadwa mondo dhano Kenya mangima oriwre, dhano dhi mandamano. Sani kech nego dhano ko ng'ato tho i ode to pesa onge, nyithindo riambi skul okinyi kod odhiambo, magowa mane konyo be nosegolo nyakiti. Koro wan wakwan sirikani ka Ruto nowacho adier ni nyalo konyo Kenya, to Ruto kuongo dwoknwa mogo, salad, sukar, sabun mondo joma yuto gene piny. Hasla mano wacho ne en hasla mondo konyo hasla umia kabisa. Okao joma bilionde mondiko tich, to hasla osegolo nyakitij mar kazi ya vijana. Wayo golo dhani kazi ya vijana odhi medo kuo i Kenya, to kikwalo to polisi negi titeri jela. Koro duok kazi ya vijana. Sirikal ma Kenya kama mondo duok, president oduok kazi ya vijana mondo oduok, kech Ruto medo kuo i Kenya. Kamano Pachi. Aniluonga ni Kalvino Chieng Agutu. Amkazi mar Kisumu kae. Anadak Kisumu kae. Aban maendeleo market. Kura na goyo Kisumu Central. But nyaka sani anajari mpiki ma Kisumu. But sani kaneno ngima kan nupogre gi ngima machoni cha nikech. Sani ka piki anyalo bet kae ma budho kata seche moko madhi beach kata 20 konge ngama tingo. Nekech ngima fuel ngima medre, nikech kata fuel no wacho ni duokonwa chien, to fuel nyocha duokno na gi siling 1 kende. Koro siling 1 no mogo sani kata dhi hotel ngima tek. Man paro ma nonyiswa ni 100 days ka kuom mata neno ka gin gik moko mak nyal timiza, kwa sababu ngima oridre moingo ngima mano oridre chon. Sani wan watiyo kae lakini sana neno ka ngima oridre. Onge madawach mang'enya temo rito 100 days go, lakini aneno ka onge geno kanyo. Ero kamano. Mimi ni Shadrack Miss Kijaluo. Mimi ni Shadrack Makomboti au kaka. Maoni yangu kwa President Raila, inafaa ajue kwamba Kenya yeye ni rais wa Wakenya wote. Sisi tunataka Kenya tuwe na amani, vijana kukuwa na kazi. Na vijana kukuwa na kazi, furaha ya kazi ni pesa. Maisha yamekuwa ngumu sasa hivi, vijana wanalia. Maisha yamekuwa ngumu, vijana kazi hakuna. Na Uhuru na Raila walikuwa wameleta kazi kwa vijana, inasaidia vijana, hata wamama, hata wasichana. Sasa hizi maisha yameshakuwa ngumu, hata shuleni watoto hawasomi. Fees imekuwa juu. Sasa hii maisha yamekuwa tofauti vile ilikuwa. Hali yenye tunataka sasa asipakue Kenya kwamba kabila wengine na kabila wengine. Hata Nyanza aelewe maisha yamekuwa ngumu na tunalia ugali iko juu sana bei. Na kawaida wewe unajua Mluya na Mjaluo ugali ndio nguvu. Sasa maisha Ramogi gender balance Okang'eyo kasingo kachako gi nyinga Lona Chieng. E piny ma wantiere sani endi, piny tek. Okang'eyo ka president marwa Ruto dhi timo maber kuom 100 days manochiko ne ati obro timo maber. Adier piny tek, wawinjo matek. Ei maendeleo ka e chiro kuond gi onge kaka wakonyre. Ne wakwayo Ruto ni e 100 days mano wacho ka wach mar oburu mo wacho ni higa achiel cha ogol higa achiel no pod bor, oket gini obeda 100 days nikech wahinyore wadhi tho.
Kaka kijana inyalo chopo machiegni mondo imi wapati. Ani nyinga nyinga iluongo ni Geoffrey Oluoch. Nyinga iluongo ni Geoffrey Oluoch. Ana dak e town ka endi. Wantiere watiyo otende matindo gi. Lakini koro gima timre ni koro kaka ne president Ruto nowacho ni koro obed gi gimoro ni 100 years botimo no madongo 100 days. Koro wano kwane nikech koro kedhi kujo chonde mogo idho kidhi hotel ku customer ne dwaro sauce no bende onge je yuak amen je yuak koro wano kwani 100 days mane wacho ni bro timo gigi eki timnwa nikech wa bende wan jodhano kaka un. Sani kano wuoyo nyoro no segolo 100 days ni okele 1 year. Uparo ni kochopo 1 year bende singo mowacho kendo gidhi chopo. 1 year bor kabisa nikech 100 days yango me otame mondo kikotim. Opoko ti 100 days gieki. Koro 100 days go 1 year mowacho no hapana. Nikech ngini nyachopo 1 year no to kotimo. Ochako medo kendo. To pod omedo timango. Wamedo hinyore. An ka tieko tiluongo ni Geoffrey Oluoch bano koro gi wach. Ng'amogik madwa golo pache ka tieko ng'amogik. Nyinga National Tieno. Nyinga National Tieno. Ana wadwa penjo President Ruto ni 100 days olokre 1 year. And 1 year koro dhi lokre 4 years and 5 years. Onewa. Tieko. Kamana ahinya. Mana kamano Cleophas kaka iwinjo moko kuom ywak kowuok kuom jopiny ka bende giywak ahinya ni kaka nochik gi singo go gine ka gichopo. Kata higa achiel makoro jatend piny Kenya William Ruto wacho ni omiye ni kochopo to dhi timo gigo mano singo. Bende gineno kako chopo mano to igano nyalo loko igni modhuro mokalo. Kao kamano gi thuolo ni endi aduoko ni mago moko kuom ywak kod paro mabende ji nigo otenore kod singo mabende josiasa ne ochiko ni gibiro chopo ka oket gi e telo e kombe mopogore opogore. Cleophas an kuomi nyalo dhi nyime kod twakwa ma wan godo e studio. Millicent erokamano ahinya ka in kuoma kanyo. Kisumu aneno ka chieng' goyi maber ahinya. Mos jok mane kanyo te jok manie Kisumu kanyo paro wawinjo paro makare ahinya.